should not stand to be blamed. Jagoro mar riwruok mar jopur niang' e bade ma kaunti ma Migori Argueng Sadongo opuoyo mokalo telo manyien mar kambi rego niang' mar Sony ewi nonro madhi nyime sani mar kuo makari tan 7.55 manyo omiyo omak jotije 6 mag kambi no endo. Reporter mar Migori Jojuma nigi lere wachni. Nondo mar buge mag omenda mag kambi no mar rego niang' no mar Sony madi mar ang'wen mar higani ema noyango ne sukari maromo tan 7.55 ni olal e dwe no kalwe kod lipot mogol kod jatije mar kambi ni Martin Dima ne olero ni lal mar sukari ni ne otimore kae no wuon pok no chako ti kaka jatije mar kambi ni mar Sony kalwe kod lipot mar sukari ma bende oseweyo ka jotije mar kambi mar Sony maromo 6 osemaki kod obila kendo ndiko dhogi. Jagoro marwako mar jopur niang' e kaunti ma Migori Argueng Sadongo wane gidwaro mondo jogo ma itudo kod lal mar sukari ni okawnegi okang' mar chik. Miyo kane sirikal otimo maber momako jogi, wan gima wadwaro kaka jopur to wadwaro ni mondo jogi komakgi to kik wegi kaka iweyo ga ji, nikech Kenya ka ji osebedo katimo marach kendo imakogi to ka gigike doho to doho weyogi ne gionge gi makosa. To kaendi yudo ka jopur hinyore nikech sukari mokwalno emomiyo sani endi payment kata chudo mar jopur pod iyudo ka dhi dweche 3 kuonde ma nje waseaye. Magi chandruok ma Sony osebedo ka yudo. Omiyo wago erokamano ne jotelo manotimo tijni mondo omi gima kamano timre. Awacho ne sirikal ni gigike doho eka wabiro ng'e ni gitiyo tich makare, kik wegi. Ka opogore kod kawo ne achije gi okang' mar chik, Adongo wacho ni bende ber ka itim nonro matut ne kambi ni ka buge mag omenda mag kambi ni bende inono ka ochakre higni machien mondo adieri koro yangre kaka omenda mag kambi ni osebed ka itiyo godo. Kendo wagombo ni mondo med tim gi saidi nonro med tim kabisa kuonde te e departments te mosebedo ka kelo shida ne kambi mamiyo kambi ok nyal loso ohala. Mar ariyo, auditing onego tim e kambi ka mafull kendo tim mathara eka wabiro ng'eyo ni chandruogegi gibiro nade, tang'o makelogi, to jok makelogi pod gitie kambi koso osegolgi oko. To jok momakigi wana wacho ni kaka jopur ni kik duokgi e kambi kanyo kendo, nikech koduokgi pod biro chalo mana biro puonjo joma moko modong' ni kare tiji nyalo tim to kata maki to onge gima timo. Riwruok ni mar jopur niang' wacho negi chich ni lal mar sukari e kambi ni nyalo bedo ni gima nochakre kinde mokalo ka bende gine gigo eko mosimo kambi mar Sony koro themba. Tend kambi ni mar Sony lero ni kuo mar sukari masani nonro mare dhi nyime ok omako mar jotije mag kambi ni mar Sony to kata mokuom jogo eko mok tie kambi ni. Ne Nyakalondo Maramboi kuke kaunti ma Migori, an Jojuma. Matuch e kor gwenge.